To kata kamano be nyocha waneno ka ogai mar jomin buche DPP nchogolo ge penjo moko manche dhi e do ka giwacho ni samoro ntiere moko makoro gidwa yalo oko kaka mar Aisha Jumwa giri. Mano nyiso ni sirikal ni nokotiyo maler ndalo mane gitero ji e doho, koso nyiso ni koro nikech sirikal olokore koro ing'uono ne ji to mana joma tek tek. Ok wabi ng'eye gi sani. En achiel kuom gik moko ariyo. Samoro nyalo bedo ni sirikal man chokalo cha nok ti maber negi mako mana jok motimore jok moko mag siasa. To mar ariyo be nyalo bedo ni sirikal bolokore momiyo gimo jogolo tabu magino timo Trevor ma kuma nego wayuage en ni kuom tim to gi samo time ok okelo mondo koro ji ng'e ni ofis mar DPP no en tich ofis motimore maber koro ji chako mana ng'eye ka ji chich ni aidha chon cha ni timo tich jo siasa or sani itimo ang'o itimo tich jo siasa gi yore te oketho ofis DPP manitiere sani. Orapani jatelo manitiere kaka DPP jatelo Haji obiro bedo gi tich matek e dweche gigi mabiro kapod otiyo. Ng'eche ng'ata mang'eye biro ng'eye gi kaka joluo wacho ni gangoch tiang'. Ng'eche ng'at ma kowacho ni jogi ne natimo yo marach tiparo pando kare chon cha ni rach to kowacho ni gini natimo yo maber to wacho ni kare sani bedo ng'ama rach. Koro either way o ng'ama rach. Okay. Koro watiyo ko professor en ni koro